Jolony e chenro mag dongruok mag bombe e Afrika obago romo mar lalruok KICC Nairobi ewi kaka bombe ma Afrika nyalo medo dongore. Achiel kuom ajenda ma gin godo en rango okenge mag gedo ma ok keth aluora kendo ok donjre kuonde ma pi owinjore oluw. Chenro mag bero odundu mag keyo pi taka e kind mamoko bende ne gilose. Boma ma Nairobi en achiel kuom mago ma osebedo gi midhiero mag oula ka ikelo gi midhiero mag rem luwo okenge makare mag gedo. Wayudo ni bombewagi ema sani hinyore moloyo kaluwore gi weche mag oula, weche mag minyaga miluongo ni waste management kata pollution. Koro emomiyo wabiro ka kaka jolony mondo wapuonjre kanyakla achiel gi sirikende, kiny wan gi ker ka, ni mondo ji ong'e ni sami gero boma to be wang'iyo alwora, be wang'iyo ni koth biro chwe, to be wang'iyo ni direction kata aoche luwo kanye ei alwora ma wantie ni, ni mondo kiny kik wabed gi ywak nikech wayudo ka ng'eny ji ahinya dar e gweng' dhi dak e bombe. Koro idwaro udi, idwaro pewe ma nyithindo goye mpiche, idwaro osiptende, tiyudo ka samoro oger ot e wi aora. To bang' ndalo matin ka koth ochwe, koth matinde chwe achweya sama tin sama wakia kaluwore gi dwaro mar climate change kata futo mar alwora, wayudo ni kodhegi kelo tabu, ji tho, oula ywero udi, udi be gore piny. Koro emomiyo wan kaa.